Oimore ka moro moro maintie yarwa kini machiegni weche manyien sa achiel mar odhiambo tarik en 19 dwe mar auchiel. Biro achiel kachiel kokalo e Color TV kama inyalo yudwa e mbui mag tudruok mopogore opogore kama oting'o Facebook ma en Color TV Live, X en @Color TV kod YouTube ma bende en Color TV. Jaloko en Bella Achieng' ka jasomo en Rogers. Odhiambo. E weche man godo odhiambo masani en ni jatend piny owacho William Ruto koro ni ogolo siem ni ng'anyo mar paro jogo mane onegi e higa mar 2014 e kama bende rawere mag Gen Z ne ng'anyo kane kwedo chik mar omenda Turkani koro ni ng'anyono kik bi bed mano mar ketho mwandu. Ruto ka odiochieng' mano makono ni e par dak mar piny owacho boma ma Nairobi kod ka tiegruok mano mar sirikal mong'ere kaka Kenya School of Government ogolo siem ne jogo ma bende koro bago ng'anyo ma kamani ni kik gibi gibed kod ng'anyono mar ketho mwandu kod timo timbe mag njore wira ni piny owacho ok nyal biro yie. Jatend piny owacho nogo nomedo dhi nyime kolero ni chenro mag sirikal kod mag jopiny biro dhi nyime kaka pile, kama nowacho ni kata bende oganda ni kod ratiro mar timo ng'anyo to en ni ng'anyogo kik bed mago marocho ratiro mag ogendni mamoko. Thing that is not going to happen. Sinani weche mag somo ma pile ka pile omolo koro ni okakon makende mar wacho ni luor kod tich matek biro loko ngima jopuonjregi, kama bende nokakon mar jiwo jonyuol mar mondo mi kinde ka kinde onyal miyo nyithindogi hocho mago mag paro kod puonj makare mondo mi giwere kany kod timbego mag njore ma bende gisebedo ka koro gidonjo e skunde mopogore opogore. E sechego bende en ni paro makamani nosir lwedo kod jagoro migawo mochung' weche mago mag modhi kod teko mano migosi Alex Wachira ma bende ni kod omolo nyasi achiel onogo mano osiro parono mar jopuonj kata jopuonjre bedo kod luoro kod kidono makare. Wachira bende okakon makende mar wacho ni gin kaka jotelo gisiro telo mar tend piny owacho masani William Ruto mondo mi biyiere telo machielo, ka bende nokakon makende mar wacho ni ok gidwar neno ni ng'anyo matimore obedo mago mar ketho mwandu jopiny kata bende jopiny bende ni kod ratiro mar timo ng'anyo ka gigolo pachgi e weche makoni koda kocha. Jotelogo ne wuoyo kama. But if there is anything that you really need to strive for, it's to be a disciplined student. Because discipline is what will take you places. You might not be the best, but if you are disciplined, you become successful and you become impactful in life. The certificates and trophies you receive today represent countless hours of study, sacrifice, and determination. You have earned this recognition and you should be proud of your accomplishments. I also want to recognize those who may not receive awards today and to remind you that your journey is still unfolding. Let's take our education more seriously, and you are here because the teachers are doing their best to support you. Let us show them that we need to bequeath the schools to the next generation. Let us show them the importance of protecting property. Na ndio maana nataka kusema tukiwa hapa ni siku ya leo. To bende ka pod wang'i weche machal koda mag somo en sama these things about strikes and fires that has been going on among schools. When we decide to ban the schools, the loss of infrastructure that we would have, the principal will have suffered was so big. And so we decided that we are here to learn. We came to school to learn, not to strike to go home. Going home is not the solution, and it will never be the solution. We are here also to condemn Your parents' stress. They are already trying hard enough to do things for you. They are trying hard enough to look for school fees and to look for other basic needs. Trying hard enough to look for school fees and to look for other basic needs. Machielo bende ni jatend duond burano mar Wiper Patriotic Party migosi Kalonzo Musyoka. Telo machielo wuok oko kendo koro wacho ni piny owacho mothusi Kalonzo Musyoka. Telo machielo wuok oko kendo koro wacho ni piny owacho mothuka ni ok the day. Looking at each of us here, unless you come in speaking costumes, senior pastor, right? But these days, even if you are wearing speaking costumes, Madam DCC will come with hardware, okay, and throw tear gas, and we don't hear anything. And then goons. Imagine what happened in front of world media because the police were escorting the goons. Now this has never happened. Not even when we had single party dictatorship, some people call it.
Eto machielo bende ni riwruok mano mar jopuonje mag mbalariany ka of 2025-2026. Now that it was put in the supplementary, they should recoup it from the 6 billion and pay. When I was talking with him, he was talking about redundancy. That money was not meant for redundancy. They can look for their money for redundancy if they want. But can they settle with the staff? sector no mano mar pur. Jatelo bende no dhi nyime mar pur. Jatelo bende no dhi nyime kowacho ni kata mana chien mamoko bende gichano keto e bero kowacho ni kata mana chien mamoko bende gichano keto e bero sector nogo en mano man kare. Kama no kwedo par moko mosebedo ka kor wuok ma kwedo chien ma bende dwaro keto godo lokruok e sector wa security ambao wako hapa na sisi na tumekubaliana hiyo mambo ni lazima ikwamishwe, na wale ambao wataendelea na kufanya hiyo ghasia watapelekwa mahakamani. Lakini iko haja gani? And we pay them 2,000. We have suffered a lot, but this is the right time. We want to thank Kipchimchim Group for coming near us here. I used to be in Zone E, an accountless zone, but now I'm in Zone A. I get value for my money, value for the cane that we do. Eto kochel bende ni county mano ma Migori chengo magu Nasikia tu uvumi kwamba pesa ilishatoka na wamekataa tu uvumi kwamba pesa ilishatoka na wamekataa kuanza kutengeneza hiyo barabara. Kwa leo tumekasirika, tumengojea na tumechoka kuzunguka. Tumekuja hapa kusema kwamba enough is enough. Kuanzia leo hatutazunguka barabara. Tukitoka hapa hii tunaziba. What processes, what activities, what they are going to do to ensure that we have the bridge. Number two, they are ever saying that they said that they were going to do this soon after the rains will have gone down. Up to now, that has not happened, and so wananchi feel that they have been left on their own. Ano paro mano ndiki kod ng'at achiel mawuok e dho wath achiel ma Asat. Awacho ni baruano wakwede kendo ok en barup seme koriwore te. Nikech achiel seme oyienwa Ben jopiny oyudo ratiro maromre e weche mag dho wedhe. Tielo wakwayo mondo mi biches 11 mantiere gi walos komiti nyalo mitich kuondego ka thuolo nitie ni waketo kwe mwawinjore gi madam. Mikai Pauline omedo dhi nyime ka kwayo mondo olos romo moro e piny maoko ne gin kaka jotend dho wedhe mar somo riekni mag rito dho wedhe kod chula. Onego terwa kamoro kaka wan jokombe kata community moko be inyalo kaw mondo mi oterwa e pinje maoko mantiere parks go mondo wang'e kaka idak kodgi. Omedo kwayo sirikal mondo kik yie kete tim mar keto tong' e kind dho wath makono kod chula mandere. Wirani mano biro kelo negi pek mathoth.